timore, Charles? Mokwongo onge tho maber. Tho en tho, and dho msungu wacho ni it is the finality. Kitho to mane kaka karino orumo. Omiyo onge tho maber, and obila nigi responsibility mar protect ngima jite. To awinjo gima jawuoyo mar obila owacho. Owacho ni Julia en achiel kuom ji mohingo 100 manomaki motere tesend obila. Bang'e notergi e court. Kendo nomigi bond mar 50,000. Owacho ni according to obila, gionge report mar ng'amo tho e police custody. Owacho ni Julia ok otho e police custody. Julia ne otergi e court kongima. But mano kende ok oromo. Nyalo bedo ni seche moko ne kata sama ni timo riot no, ng'ato nyalo bedo kata ni nogoye gi rubber bullet, gik machalo kamano. Omiyo ka tho ma kamano timore, to gima itimoga always iyawoga file e doho, itero mbele mar magistrate. Koro iwacho ni nonro mar tho. Iluongo gi dho msungu ni inquest. Inquiry into the cause of death. Nonro mar tho. Ka ng'ato tho e yo miparo ni nyaka bed ni ng'at moro onege, otho e yo mok nyal, nonro ok nyal wacho maber ni mae gima onege, to iyawo gima iluongo ni inquest. Itero ji, koro ji chiwo statements magi, nonro magi, asto bang'e magistrate nyalo wacho ni ooyo, kes ni waparo ni ng'ama kama inyalo ter e court, kata onyalo bedo closed, or fine no mondo ter mbele mar DPP. Gima timore ni sani warwako siasa. Gimoro amora matimore wakete siasa. To gima wanyalo kwayo en ni nitie gima iluongo gi dho ngere ni obedience to law and order. Nyaka wa think kaka country ni ere kaka wanyalo bedo gi luoro e wach mar chik. Chik wach ang'o? Taneno ka ji bedo maonge luoro e wach mar chik. Kata king'eyo picha mananyuki kama ne ji olore barabara. Ok olor barabara nwach tho mar nyakono. Mano kaka ne olor barabara kane pok omak ji. Kane pok nyakoni otho. Sama ne nitie demonstrations Nanyuki. Tinwang'o ni chik ok oyieni mondo ilor apaya. Kata ki demonstrate inyalo demonstrate tidhi tikalo. Mtokni mabiro be obiya be okal. But gima timore sani en ni ji neno ni yo mar ng'anyo e yo ma ji timeno e maber. But komedo timore kamano, to en gi giko mare ok bed maber. Nwach useneno gik mosetimore ka jomoko temo dhi turo duke jowetegi, wang'o gik moko. Gik ainago kotimore to seche moko tho bedo mayot. In that process mitemo zuia gik matimore. Ting'e ni mob psychology, akende iluonge nang'o gi dholuo. Ji mosebedo kamoro ma ororore. Inyalo timo gimoro kata ma in iwuon no king'eyo ni en gima rach, nwach en mor mar ji timo gimoko kamoro achiel. Omiyo anyalo wacho ni tho mar nyakono, gima nyalo konyo maduong' en ni mondo wabed gi inquest. To jogo ma seche moko familia no wacho ni buogo gi mar mondo mi kik gidhi mos